Machigni chenro mar bero mar ringre Albert Ojwang igeno ni biro rumo sasa ya kuwuok gi sechegi. Bero no bende timo kod jabero mar piny owacho Bernard Midia kod jabero mar familia margi Mutuma Zambezi dhi nyime gi sani. Kalipota mar Wairi Kowenga nitiere kar kano ringre jomotho ma Nairobi Funeral Home kendo miyo waler mathoth ewi mano mabende dhi nyime e sechegi. Erokamano nyakoromo gi malera ahinya kendo bedo na achiel kachiel ka oke kar kano ringre ji ma Nairobi Funeral Home mabende chon ong'ere kaka City Mortuary kuma gie sani chenro mar bero ene ringre mosenindo Albert Ojwang mano okwany ka owito ngimane e stesen obila ma Central Nairobi ka gie sani dhi nyime kendo en chenro mabende otelie kod daktar mar family ka achiel kod daktar mar piny owacho mang'iyo ni to adieri oyangore. Daktar mar piny owacho mano en Bernard Midia ka achiel kod mano mar family mong'ere kaka Zambezi Mutuma ng'iyo to ere kaka Albert nowito ngimane chieng' ngeso gotieno. Mokuom jogo mabende oyuoro e nyasi kata e chenro ni gin kaka jokedo ratiro oganda kama oting'o jatend riwruok mar Vocal Africa Hussein Khalid ka achiel kod jatend Imulu mano Mikae Grace Wangeshi. Duto te gin ka e kind joma moko mar ng'iyo ndi to ang'o mane dikel tho kendo nayudo thuolo mar twak kod okil mar anyuola kata family mar Albert Ojwang manowacho ni gin kod geno ni sa asaya kok sani koro duoko biro wuok ewi gino mano kelo tho mar Albert Ojwang mane oyud ringre mare chieng' ngeso gotieno kok ka stesend obila. En wach mabende osekelo weche mopogore opogore thuka kendo liet medo tedre mar ng'eyo adiera to ere kaka rawera kata Albert Ojwang nowito ngimane. Koro wan kanyakora mogi oluwo wechegi kendo biro chiwo negi ler kod kuku magi kaka gitimre kero kaka gitimre kendo wageno ni sa asaya kok sani to ibiro miwa report mar kaka ne Albert Ojwang onindo. Kaka manyakora mogi aduoki e studio marwa achiel kachiel kok Nairobi Funeral Home an Eric Kowenga. Erokamano.